Piny owacho ochungo chenro mar manyo tije ne rawere e pinje maoko. Chenro mosebedo ka itimo migawo mar Labour kotelne gi jatend migawo no Alfred Mutua ma oyango ni nyaka sani chenro no osetayo e counties maromo 6. Ibiro paro ni moko kuom rawere nyocha nogolo ng'ur ka giywak ni kwayo gi omenda ni eka migi tijego. Lydia Okeyo ni kod ler. En chenro ma osebedo kadhi mbele pacho kae counties mar 6, chenro mar kawo rawere kendo manyone gi tije pinje maoko kendo oseyo kwan mamalo mar rawere maonge kod tije pacho ka. Kata kamano, chenro ma kamano koro chungi gi migawo mar Labour. Jatend migawo no mar Labour Alfred Mutua e kinde mano orango chenro no ka tiegruok ma Nyandarua National Polytechnic wacho ne gikawo yueyo ma kamano mar bero chenro no kendo tieko loso thuolo ne rawere ma oseoro kwayo. We are going to take a small break from continuing with the recruitment process. We are taking a short break so that we can do some stock taking, a bit of reorganization of the processes from what we've learned, and also be able to process whatever we have gotten now so that people can go overseas. Mutua wacho ni bende gichano nywako paro mar od bura mamalo e chenro no mar manyo tije ne rawerego e pinje maoko kendo luwore gi chike ma piny owacho keto. So I want to realign with the leaders also who are doing a lot of mobilizing for us so that we go at an appropriate time with the leadership of the different counties, the members of parliament, members of county assembly, the governors, the senators, etc., etc. Within 7 days of today, and the agencies are listening, all the people who are given the green slips, the pink slips, the yellow slips from different places, given get job offers, within 7 days of today, which means by next Wednesday, they should have been contacted. Jagoro mungi ore migawo no Shadrack Mwandime wacho ni okang' makamano gikawo mar loso thuolo mondo mi gitiek loso ne rawere 5,900 manyaka sani oseoro kwayo maggi. Chenro no biro duogo e wang'e bang' tarik 12 dwe mar 12 higani. The object is tuwe na practitioners katika area hizo sector so that they can inform us concerning what the labor market, not only the local labor market but the international labor market, is expecting of you in terms of the skills that you need to acquire. Okang' mar chungo chenro no bire kinde mang'uro osebedo kanitie ne kwayo rawere pesa mar puodho ne gi thuolo mag tijego. Ranyisi en ng'ur manyocha owuok kuom rawere ma kaunti ma Nakuru chieng' wuok tich. Mimi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena siju to apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully cause ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000 sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60k, naenda kupata 60k huko. Hiyo sasa ni familia ndatumia ama nile deni labda nimekopa mahali nitalipa. Lydia Okeyo, Ramogi TV.